En mor mara ni medo kete RAMOGI TV machiegni odhiambo masani weche manyien makagi kacha nyinga Milton Ochieng. Piny owacho dhi yaro tudruok mar ohala kod piny mar Korea ma milambo kaka yo mar loso thuolo mag ohala kod tije ne jo Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni piny Kenya dhi makore kod piny Korea ma milambo bende e thedho thuolo e weche mag lony manyasani, ohala, keto mwandu kod weche motenore gi nam. Kanolose boma ma Seoul e piny Korea ma milambo e kinde manoromo kod jo Kenya modak e pinyno, Ruto noyango ni tudruok manie kindgi kod Korea ma milambo bende dhi yawo chiro ne mwandu ma pacho ka. Ruto ni e piny Korea ma milambo e limbe mandalariyo. Transact business on behalf of the people of Kenya. We are looking forward to a couple of meetings, and amongst the items that we are looking to discuss with our counterparts here are matters of security and how we can enhance our security posture as a country, how we can build our Navy and other security agencies that will help us not just secure our country, but be able to exploit, much more importantly, as part of the program that we have, the blue economy. That's why, for the first time, I have set up a ministry that will be responsible for our blue economy, because we have huge resources. And this great country has the potential to work with us, either as public or even private sectors, to be able to leverage on the blue economy to grow our economy and to create a food secure nation. We will be having a conversation about our technology and ICT and the digital economy in general. Again, I have set up a ministry responsible for creative economy and ICT that again will focus primarily on how we can leapfrog our country from where we are to the next level using technology. Achich mitudo gi nek mar jarit ma Maida Odinga oyudi ni pache ler e kinde ma bende nodagi keth mitude godo mar nek. Collins Oulo Kundi nochopi e nyim doho mamalo ma Kisumu kiyale kod jang'ad bura Jacqueline Kamau. Okil mare nokwayo mondo mi owe thuolo gi Rambun kaluwore ni nochiwore kende e lwet obila. Kata kamano doho notamore kwayo no ka piny owacho ne dwaro ndalo 14 mar ng'iyo kwayo mare. Duoko mar kwayo mar weye thuolo e yor Rambun ibiro winji tarik 8 mar dwe manyien. The addendum cost list, the police for today. Mr. Cheriot, for the accused, has no demonstrable mental health problem. My name is Rapala, Donald Rapala. Has no demonstrable mental health problem. We are pleading for the court to grant my client with favorable bond terms, considering that he presented himself to the police station. Nimesema officer in charge wa huko prison hospital aweze kuangalia vile unaweza pata matibabu. Kama hawezi kukupatia matibabu huko ndani, waweze kusaidia mahali wewe unaweza pata hayo matibabu. Kama hao wenyewe hawezi kukutibu, ndio maagizo ya koti. Kwa hivyo kama wanaweza kukutibu, wakutibie huko ndani. Kama hawezi kukutibu, waweze kufacilitate, kwa sababu nilisikia kuna procedure ya vile watu wanapelekwa katika hospitali. Jadolo manyo maki Nyoro Migori kitudo gi bembo kendo nek mar nyathi ma jahigni 10 ne ochwale doho ma Homa Bay kawuono. Rafael Okinyi Peter midendo ni Prophet Abraham idhi dine kuom ndalo 10 kitimo nonro ma DNA ler mar pache kod hike. Rafael ne ochopi e mbele jang'ad bura Ruth Maloba ka piny owacho kwayo mondo mi omed gi thuolo ma tieko nonro margi.
Definement that was served with a notice of applicant 6 for more. Obila e boma ma Busia e kachung'ud bura ma Matayos ogeng'o ne ji moko ariyo manoyudigo tese moko man kod nonro mar piny mar KCSE machakore juma manyien. Kane oloso gi jofwamb weche apisi mar e boma ma Busia, jalup komishna ma Busia Kipchumba Ruto nowacho ni ji ariyogo noyudigo tese mag piny mag chemistry kod biology ma higani komedo ni e sechegi odinegi e tesend obila ma Busia ka girito chwalogi e nyim doho. Kipchumba nogolo siem ne jogo mibiro yudo gi keth mar bedogo tese mag pinygo kata keogi, komedo wacho ni biro kaonegi ondamo mager mar chik. Kuna center manager na mwalimu wa shule ya upili eneo la Matayos ambayo walipatikana wakiwa wamebreach ile instructions manual ya subject ya physics, biology and chemistry practicals, na haikufuata utaratibu ambayo walipewa na National Examination Council. Wote walichukuliwa hatua, walishikwa na polisi, walirekodi statement na leo waliappear. They were arraigned before a court of law, Busia, to face charges for violating the confidentiality of instruction manual, ile zile kanuni za practicals. Na mkasa huu ama shida hii haijaadhiri zile mitihani zingine. Od bura ma kaunti ma Siaya opwodho bajet momedore mar hik omenda 2022-2023 maromo siling bilion 8.93. Gino momedo mwandu mar kaunti no gi siling milion 120 kowuok e siling bilion 8.82 e bajet ma chenro ma dwe mar auchiel higani. Medruok e bajet no osir gi lipot ma jiwo mar yuto e kaunti no kowuok e siling milion 580 nyaka milion 700. Od bura ma kaunti no bendo rwako siling milion 400 mondo mi ogole bajet no madongruok kendo chwale chenro mamoko mag chenro mabiro apoya. Jakom mar raput maloso bajet gi chenro mag hik 2030 e kaunti no Sylvester Madialo owacho ni chenro mar bajet momedore no dhi konyo e dongruok ma chenro duto gi tend kaunti no. To get its money as follows: that 6.966 billion 507,531 will be equitable share expected to trickle in from Nairobi. Our own source revenue shall be collected to the tune of 700,998,234. That Kenya shillings 571,390,521 will be conditional grants, and that Kenya shillings 697,043,128 rollover from the 2021-2022 budget. Mr. Speaker, conditional allocations for this year comprise in Kenya shillings 110,638,298 being lease of medical equipment. Kenya shillings 125 million for financing for local climate action projects. And Kenya shillings 12,206,000 from Danida. Kenya shillings 8,906,243 Agricultural Sector Development Support Project, ASDSP, and 314,639,880 for Kenya Climate Smart Agricultural Project, KCSAP. E kaunti ma Homa Bay, eni jaod bura ma kaunti no Joyce Osogo Bensuda dwani obila e kaunti no mondo jiw yore mag arita kwe e kor gwenge mathiro timbe maundu kod njore mosebedo kamedo nya e kaunti no. Bensuda okoni tend arita kwe ma Homa Bay mondo ket okenge makare maduoko chien timbe mag maundu mosebed kinene e kaunti no. Okwedo mokalo timbe mag maundu mosebedo kinene kind jolupo matie nam Lolwe e kaunti ma Homa Bay ka jolupo laro kiew mag lupo, gino mowacho ni okonego bed ni dhi nyime
E dho wedhe mantiere kaunti no bende nokwayo jonyuol kod jorit nyithindo mondo mi oket arita makare ne nyithindgi, ahinya to mago manyiri, mar geng'ogi kik gidonji obadho manyalo hinyo ngimagi. Wawe gorwe kendwa wawegi. Nam gin chwech mag Nyasaye. Wawe betore kendwa wawegi ni bich ni ok mara, bich ni mara. Waket winjruok. Waket policies mag beach management. Ka jo BMU bedo kanyakla, kato giketo chenro maber, moganda wa ok ogwandore, oganda wa ok onegore, kasto wabedo kod kwe mar loko hala. Nikech kinego wa mpaka mar Uganda, wano kunjo benwa chakwa negore ka, to kucho bo wadwaro ni mondo arita kwe mondo bedie. Omiya kwajo lupo duto te, rech en chiemo mamit, rech en chiemo manyangafu. Kik waket remo mondo chwere nambe magwa. Nyithindwa nyaka bed ready ni gitamore weche mag sexual abuse. Nikech sama chalo kama emibro winjo kondhe nyathi moro kane dokot gotieno, ibro winjo ka nyithindo moko gidhi kuonde mok dwargi mondo gibede. Weche machalo kamano atamora kaka jatelo, atamora kaka ng'ama miyo. Moko kuom jotelo e kaunti ma Isiolo oseo piny owacho mar Kenya Kwanza e wi chenro mar kelo chiemo molos gi nyinyo mar GMO e pacho ka, kaka achiel kuom yore makedo gi ngaji mathurka. Kotelnegi kod jaod bura ma kaunti no Mumina Bonaya kod jalup gavana James Lowassa, jotelogo wacho ni piny owacho ok oluwo chike chenro no, gino ma en ataro mar chik. Wira ni chik dwaro ni mondo nyaka nywan pach jopiny kod pach jood bura kapok okawo okang' ma kamano. Ne giwuoyo e ward ma Bulapesa kod Burat e kaunti ma Isiolo, kama ne gichiwe chiem kony, kama bende ne giseo jatend migawo mar ohala Moses Kuria kuom weche mosebedo kowacho ma ok odhi kare. Ambaye si known kwao. Kuna mambo mingi tumesikia ambaye inahusu health, the risk that comes with GMO, mambo ya safety ambaye inaongelewa. Kwa hivyo kabla hata tujasema tunaileta na iletwe, mimi ningeonelea ni vyema kwanza kupatia watu muda kuweza kuprocess why we need to bring GMO, na kama tunaleta tutahakikisha safety ya jamii aje. Matamushi ya waziri wetu Kuria hayakupendeza na niliona kama iko out of space. About the GMO food, hakuna mtu anakataa, but what we require is ithibitisho kuwa itakuwa sawa kwa afya ya watu. We need the report first before somebody goes to order GMO food ambayo itatumika na wananchi. Kwa sababu mimi personally najiuliza, kama hiyo ni chakula ya kununua, mbona ikawa GMO ilhali tuko na chakula ingine ambayo ni mahindi iko Uganda na yuko Tanzania? Why go for the GMO? Tunafichwa mambo fulani. Jonyuol e kaunti ma Kisii osechako golo ywak margi kaluwore kod yweyo marabora moschomogi e kinde ma skunde idhi lor nyaka tarik 23 ma dwe mokwongo higa manyien. Jonyuolgo wacho ni yweyo no marabora, ahinya to ma nyithindo dhi bedo maonge gima timo, gino biro kelo timbe moko mag anjao. Nimeshangaa sana juu wanafunzi watafunga kwa siku karibu 60. Hii siku 60 wanafunzi hapa nyumbani. Na mkiangalia kabisa serikali mkiangalia nini unga yenye tunanunua ni 175 ama ni 200. Na wanafunzi hao wote wamefunga wako nyumbani. Chakula yenyewe kukula wanafunzi njia yenye wanatembeza hiyo kitu, sijui kama shuleni walikuwa wanakuraga hivyo. Uchumi kwa ukweli saa hivi vile watoto wamepatiwa likizo, wazazi tutaumia. Kwa kweli hii likizo ni kubwa sana, na furthermore IT school fees inaenda kurudi vile ilikuwa kitambo. School fees inaenda kuongezwa vile ilikuwa kitambo, na tulikuwa tumejua school fees imerudi chini. Na kwa hii serikali tulifikiria itarudisha school fees chini. Kumbe ni inaendelea kupandisha uchumi na school fees kupanda. Sasa tunashindwa tutoroke Kenya gani, na Kenya ni moja.
En mana lwenj joka dam gi yawa ochomo jonyuol duto te, ok mana moko to moko weyo. Ka nyithindo biro pacho en ting' marwa kaka jonyuol mondo mi wapidhgi. Nyaka Ramogi mane mokela e giko mar weche manyien makagi kacha. Koro sa achiel e wang'e Ramogi TV bro kelo ni weche mag ang'ich welo to sa 3 weche mag oimore. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed godhiambo mokwe.